Wadhi e kaunti ma Bungoma kama moko kuom jodak mawuok e kauntino koro ywago midhiero mar pi mar taka mochido ma giwacho ni mol aoyaye moko kuom bombe e kauntino kendo osebedo ka nyayo tuoche makelo midhiero ahinya to ni nyithindo. Jodak gikoni kata obed ni yore olosi, ber ok gine nikech pi mochido molil kata en pino ero mamole mapok olos kapok gisetemo loso gi jotelo mondo mi okonygi e weche mag kedo kod pigno. Jodak ma Khalaba koni jal mane omiyo rak mar loso olalo mar pi mochido ok osetiyo tich makare kendo winjo tend kauntino oluw wachni machiegni mondo mi giyud konyruok. Shida ambayo sasa tuko nayo ni sasa mafuriko. Maji yote mvua inaponyesha vile inaonekana sasa, haya maji yako yanaharibu barabara ya Mwana Kijana pamoja na hata hii ya Namuyemba Salmon. Yanakuja maji mengi, na kwa sababu mkandarasi hajamalizia hapa, yanacross hii barabara, yanaharibu hii barabara na hata yameingia mpaka kwa maboma za watu. Kwa hivyo himizo langu kwa mkandarasi ni kwamba aharakishe kidogo akuja amalizie hii sehemu. Tunapoongea maji yote inapotoka kula Malwa Kijana juu inapita direct kwa shamba yangu na inaingia karibu kwa nyumba. Imebomoa kando kando ya nyumba karibu, hata mimi mtanipata nimefunikwa na hiyo udongo. Kwa sababu nyumba yangu si ya permanent, ni semi permanent. Na unapata kwamba hii maji inapoidhuru, mimi ndiye nitakayeangamia. La pili, baba mkwe wangu yuko pale ni mlemavu, anajivutia chini. Na hii maji inapita kabisa mpaka kwa landi zake na nyumba yenye anakaa ndani. Huyu mzee sometimes anaenda kule kujisaidia msalani. Unampata ametambaa chini. Na hii mafuriko imekuja jinsi inavyokuja hivi. So tutampata ameelekea Halaba ndani ya river. Tutamuokoa aje? Mtusaidie bana. Hata hii sisi kwetu tutaanza kupata dysentery. Wakazi huko chini kutoka shule ya Malwa Kijana cross mpaka chini unapata tu vio zile ziko kwa, napata hii mfuriko yote imejaza zile choo kabla wakati wa choo hazijafika kujaa. Sasa ile maji ikiingia ndani ya zile choo inatoa ile uchafu tena inakuja ndani, unaje tayari imesambaza.